Chenro mar ng'e gwengewa kawuono ni wateri nyaka e gweng' ma Kakrao mayudore e kaunti ma Migori. Nyakwar Ramogi bende ing'eyo sigana kaka nying mar Kakrao nobiro. Wawinjane kaka ochoki ma oiknwa gi Millicent Odhiambo. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo. E chenroni mar ng'e gwengewa, jumani kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Homa Bay. Ofuyo ma odhi opiyo e gweng' mong'ere ni Kakrao mayudore e kaunti ma Migori. Ka iselimo kata isewinjo nying gweng' kata kama iluongo ni Kakrao, ang'o miparo ni ne ochak gweng'no ni Kakrao? Mana kaka pile wambeko kod jodak kod johala mawuok e alworani ma Kakrao mondo ginyiswa ni to gin to ang'o momiyo giparo ni gweng'gi ne ochak ni Kakrao. Kakrao ok cham rawo, ok giraw ka ng'ato. Eh. Emomiyo ochakgi ni Kakrao, ok raw ka ng'ato. Ja Kakrao ok raw ka ng'ato. Rawo be ok gicham. Ng'ano ne nyinge Kirao, jaduong'no ne nyinge Kirao, to ne en owadgi Mwango ma jakamagambo. To kane owuok nodhi nyaka Suna mwalo, kato nokwanye Suna, kato kane osekwanye to ng'ano nokele orawo ka. Koserawo ka, onyuolo yawuote adek, Malikowa, Mgumre gi Mbui. Koro mano iluongo ni Kakrao nikech norawo kuom jasuna koa Kamwango Kamagambo. Ne wan gi ji ariyo, ne wan gi Kakrao, manyiso ni Kakrapwa ka ne en kama irawe. Kano ji chon ning'e ni ji ne igolo goods kata nigolo chiemo kuonde mopogore opogore, to kane irawo ka to ne ikwanyo mach. Koro sama ne ikwanyo mach ema ne Kakrao ni obire, ne en mana ng'ama nokwanyo mach, norawo mokwanyo mach. Koro koluongo tiga ma koro sani iluongo ni jochiga ma gin Suna, but Kakrao ne gin joma orawo. Krao ema ne wuon ka, koro luonge ni Kakrao, tiende ni dala Krao. Krao en achiel kuom joma noa gi joluo yo Imbo. Koro kane obiro ka to obuoro ir owadgi iluongo ni Tiga mano kwanyone mach. Ma Tiga gi Kakrao ok nyuomre nikech ne Tiga okwanyo ne Kakrao mach ka Kakrao obiro odak ka. Koro senta makani to obiro achien ka Kakrao koro barore. Koro dhoudi adek gi. Senta makani chuny iluongo ni Kambui. Bathe ma kocha nitie Kalkowa, bathe ma right koni nitie Kamgumre. Koro senta makani noger e chuny kama dako miluongo ni Kambui. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' kod johala oselieko kotenore kod nonro mar nying gweng' ma Kakrao, adieri motenore kod kuku mar wach to ni kanye gima dine mi chak gweng' ni Kakrao. Gweng'ni nochak ni Kakrao nikech jowa mang'eny ma iluongo ni jo Kakrao gi ne gi jorawo. Actually ne gi jorawo. Ka gia Uyoma to girawo yo kamoro Suna West kocha, kamoro ni Katiga. Kanyo lweny ogologi e giduogo girawo, gibiro gichopo kamoro no Otacho. Otacho kanyo be girawe, gibedo kanyo ne gin karibu dhoudi adek, gin adek nyaka sani. To dhoot mar achiel, ariyo, adek ne jo Kakrao odak kanyo. Ging'e to ne gidar kanyo ka tuo nogogi kanyo maduong' mar tho nindo. Ma gikere, moko nodhi Kanyamwa, moko nodhi Ndhiwa kocha, moko be nodong' Kakrao ka. Koro modong' Kakrao ka be nitiere, ma bang'e ka noselos piny to joka be noduogo, jok manoder ka. Koro wan jo Kakrao, waluongo ni jo Kakrao nikech wadar ahinya. To gweng'ni ma Kakrao, humbe landore kod weche kata timbe mage. Ok wapuro to wachiemo. Nam onge, mana puro nding'i. Igolo chiemo go nding'i, ipidhori gi tekri. Wan ka wang'ere gi kaka ohala, wapuro ndawa, to sani ndawa koro ok ti. Wapuro niang', wapuro oduma, wapuro njugu, wapuro rabuon, wapuro marieba. Gohala mag dukni matindo tindo be waloko. Wang'ere gi pur, wapuro cham, wapuro muogo, wapuro bel, wapuro chiemo matindo tindo. Kakrao ka wang'ere kendo gi weche mag chiaye. Wan gi chiro ma en Kakrao ka wan gi chiro chich dhok. Wang'ere kod pur, wang'ere kod pith, Kakrao ka wang'ere kod ohala matindo tindo migoyo. To gi senta ni kanochakore, nikech ne en stage, koro omiyo nying ka nong'ere ni Kakrao. Wan kaka jo Kakrao ong'ewa gi yor somo. Nyithindwa mang'eny osomo Yor somo waneno kwa landre ga ahinya. Kanisa be wantie, joma kata mana jo somo ka ng'eny. Ji osomo ka mang'eny. Joma nigi PhD yudore ayuda karwa ka. To bende nitiere dongruoge ma Kakrao osenyuolo e ngima jodak maluorani. Sitima liel e taya milielgo. Maendeleo dhi mbele, barabara ng'eny. Kata sani aluwo para koka biro ka onge ok aluwo yor nyaluo. Chandruok mane wan go ka somo ne ni piny. Sani koro ji nitie masomo. Ka Owino Likowe ng'ama nosomo moloyo ji te. Koro sani to wan gi ji, japuonj Hilary ng'ama nosomo mokwongo ka be. Waneno ka lam nyocha President Ruto wacho ni dwa olo apaya mawuok ka kochiko paw nyuka. Wan gi polytechnic mwalo kendo kaka polytechnic mabodo ni mondo ochorre mondo obed skul maduong'. Wan ka gi chiro manotho chon to koro chier. Chon ni kaka old market but ne ochier higa mokadho koro wacha en market ma koro kendo dhi mbele. Kamano apaya mwan go kata wan mana gi main road ni ma to mar industrial government. Te iwa kaka kra wan gi road mana mag chuodho. Skul nitiere ka primary schools nitie ka moluoro waluora. Kata ka ok adhi mabor, jomoko ne a mabor kabiro somo Kakrao. Kakrao ema ochakore mokwongo. En e skul mokwongo e gweng'wa ka. Koro sani skul ochako luorowa mang'eny ma ma ok adwa pimoni. Lakini Kakrao secondary nitie, Kakrao primary nitie. Ma gin mana just a stone throw from here. Kiwinjo kata koko nyalo winjore kata kaka ji go koko e skul. Koro somo no bedo kamano kendo skul nitie. Osiptal ema waonge go machiegni. Osiptal wan gi shida kabisa nikech osiptal ma watiyogo en mana level 4 mane Migori County referral. Kata obedo ni nitie dongruok achiel ariyo adek minyalo kwan, rem mage ma pod nitie ma jodak kata jogweng' ma Kakrao gombo ni omed kel e gweng'ni ma Kakrao mondo Kakrao odongre ometni ochal kod gwenge mamoko. Dongruok boremowa kaka wapuro wachiemo to koro pesa mondo mi jodongo miwa kaka nyocha gimiyo jodongo ka. Tinde onge nyathiwa, wakwayo sirkal gima gineno gimiwa. Wadwaro supermarket, kodongo nongo supermarket ka diang' konywa wadhi mana nyaka Migori. Osiptal be wan go mabor, walawo nyaka Njego mwalo piny to gi Migori. Osiptal dang' wan Kakrao ka dang' bed maber nikech puodho manyalo gero osiptal mar sirikal to nitie. Gima wakwayo en mana nderni mantiere to ok gibeyo. Stima tin. Stima sama tin stima olal, sama tin stima oduogo. Kasto wan gi lights ma konyo minewa gi sa uso ema onge nikech en olal koro kelo mahundu bedo malo Kakrao ka. Sirikand county akwayo ni mondo olosnwa yore. Mokwongo yore kata gin maram kamano. To gin maram mok kadho. Sani koth ochudo kwa kadho. Koro kolosnwa yore gi maber wanyalo konyore. Drainage to rach. Kech kuma dara onge, kuma stima onge, drainage ok nyal bedo. Iyudo ka chiro no ok oyawe, onge chono oger kanyo higni 3 mokadho chien gi sirkand Obado. Pok oyaw chono nyaka sani. Koro akwayo sirkand county cho mane gero cha. Gikel pi, giyawe, to gindike jowa mine kod kijende matindo gi. Ojuogi osuru, ka ng'ato dhi oko kanyo to weyo pesa, konyo county, konyo bende jogweng' ma ka. To osiptal tema koro wadware e Kakrao ka, nikech wan adier adieri waonge osiptal. Mana kamano nyakwara Ramogi gi kanye mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenroni mar ng'e gwengewa. Sani kilimo gweng' ma Kakrao kata iwinjo ni ng'ato nitiere Kakrao kata ni kamoro iluongo ni Kakrao, tilony gimomiyo ne ochake ni Kakrao. Omiyo kik idhi mabor, med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi, nikech kae ema juma manyien aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyalo luonga ni Nyaboma.